Bad migao mar pith mag jamni e kaunti ma Siaya kokalo e apis MCA ma North Uyoma ochiwo dhok maromo 190 ne grube mag jopith kaka yo mar bero pith mag jamni e gwenge mag Rarieda. Kolose kinde ma hotel e chenro mar pogo dhok e skund primar mar Agengni, MCA ma North Uyoma Buka Bonyo wacho ni jamnigo ma nengogi romo siling milion 10 omi jopith mantie grube. Bonyo no ten gi jalup director mochung'ne thiedhno jamni Laktar Mark Utieno mawacho ni kaka yo mar neno ne dongruok obetie sekta no jamnigo koro nyaka koro chanje. Wakelo dhok maber, but wan gi paro moro ni dhogi ok wadwa ni giruma kama. Wadwa ni kwasekelogi ni wadwa kelo semen nikech sani to koro gimako ich gi dhok madala. Wadwa kelo semen mar dhiang' miluongo ni Saiwal, dhiang' miluongo ni Borana. Masani adhi kete budget 1,000 semen mar Saiwal to about 600 semen mar Borana. Mondo wabi walu dhowagi, kwaseluwo dhowagi, mondo dhowagi wa change pattern mar pith ma North Uyoma, mondo North Uyoma obedie kama ng'ato nyalo gombo. Kech president dwaro ni dhok ma ochanj te ma against foot and mouth disease. Koro dhok 190 gi kawuono wadhi chanjogi kendo wadwa control worms kuomgi kendo wachiedho mwang'iyo ka dende nyalo bet ni rach wachiedho. Kaka gruba ma dhiang' mar adek ma koro aseyudo, dhiang' mano miyowa mokwongo osenyuol kendo wanyiedho kaka group kendo wause to kelo faida ne group. Kendo jamni gi nigi ber. An awuon mawuoyo kani kaka jakom man gi dhiang' kendo anyiedho ongima nyaka nyathine te ngima kendo nonyuolo nyathi maroya. Waketo mechanism mag resolution mag dispute manitie kech imiyo gi groups to nyaka bede some problems manyalo bet e group. So we are there to iron out problem manitie, so we must make sure ni dhowago kata problem manitie to we retain them inside the boundary mar North Uyoma.